wairi terawani kiongelera twechunyo kuyo jaber ogena trageno lerana jakinya gibeti engimana oera traero baby na yatishogi makletanya dundo ogena trageno lerana jakinya gibeti engimana oera traero baby na yatishogi. Okay, Johnny Junior kanywa taratibu ko The Sweet Love nyakoro mugishopo sa aparo maro dhiambo kinde no makende modo winjo wishimanyien kabiro ni ge korgwenge mopogore opogore en sa apara mar odhiambo Mara Mogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Machiegni wachako kod county ma Homa Bay kama waidonido ma Homa Bay orema somo ketho ne achija uchiel mabindi tudo gi mibadhi mar $348.9 mabende ne mar gedo marapise mag odbura mar county ma Homa Bay banga jong'ad buche ariyo e dono yango ni oginyal dhi nyime gi burano kalure kod tudruok mabende nitiere kindgi kod moko kuom achijego. Tich abich kata chieng' tich abich juma mokalo achijego mageno Faith Apuko mane en karand odbura ma Homa Bay, Daniel Kaudo mabende ne en karand odbura no, jatend migawo machon mar lowo e county ma Homa Bay Roslyn Odhiambo, James Oyuka kod min ode Mary Polly na magina directors mag kambi mar Heartland Enterprise Limited. Patrick Tunoi kanyakla kod Patrick Tunoi ne omaki chieng' tich abich juma mokalo ka itudogi kod mibadhi makamano. Jong'ad buchego e doho ma piny ma Homa Bay Jacinta Orwa ne owacho ni okonyal dhi nyime gi yalo burano kalure gi tudruok mantiere kinde kod moko kuom achije e burano. Ne ocholo burano e doho mamalo kata High Court e boma ma Homa Bay mondo mi ema bende ne som ketho ne achijego. Kata kamano jang'ad buche e doho mamalo ma Homa Bay Lady Justice Olga Sewe mabende ne okosomo ketho ne achijego ne owacho ni doho no onge gi oteku mar yalo weche mag mibadhi. Ne ochiko mondo mi achijego tere doho mayalo weche mag mibadhi e boma ma Kisii kama giko ne otergi mondo mi odhi osomnegi ketho maggi. Komachielo wadhi kaunti ma Kisumu kama wayudo obila mahero ondhiyo nyasore gunde abich kod akota 258 e nyamburko moro bang' wegi ringo kendo weyo nyamburko no e genga paya. Kalure kod lipod obila nyamburko no nomako dhiambo manyoro ka achije mabede nitiere nyamburko no to noringo molal kendo koro obila osechako timonegi apedha. Nyamburko no ne otere tesend obila kanonro koro dhi nyime gi esani. Obila dhi nyime gi timo apedha ne achijego ka igeno mar mondo mi ochwal gi do tok kosemakgi. Jatend piny Migosi William Ruto dok ne chenro mar sirikal mano machiwo sir ne rowere kokalo kuom agulu mar nyota. Kolosi alap ma Kasarani e boma ma Nairobi, jatend piny oseyo mokalo josiasa mabende kwedo aguluno mar nyota kowacho na aguluno biro konyo rowere maromo 820 karawera yudo shillings 22,000 ne chenro magi mag ohala. Nasema hapa nikiwa mbele yenu, this is not about politics. Kwa sababu mimi naona watu wengi wanaongea mambo ya bure ya siasa. This is not about political parties. This is not about politics. This is not about the next election. This is about this generation and the next generation and the future of our country. For a very long time, everything we do is about politics and about the next election. And that is why we never succeed. This time round, we are running programs that are not about politics, that are not about the next election. We want to focus on how to move Kenya to the next level. And I am confident that we are going to move this country to the next level. Kata kamano Ruto bende owacho ni rowere onego mesir mowinjore ka oyango ni sirikande oseketo kare chenro mar chiwo puonj mar lony manyasani kod manyo ne rowere gotije e pinje maoko. We are not just giving you money, we are also going to train you.
We are also going to mentor you. We are going to walk with you. Ukitoka hapa leo, tutafuatana na wewe. Tutakufuata tujue hiyo biashara umeenda kufanya inafanya vipi. Tutafuatana na wewe tujue ya kwamba yes, Allah, kwani mnafikiri hata tunawachana leo? Mambo bado. Tutaambatana na wewe tujue hiyo biashara yako inaendelea namna gani. Tutakusaidia namna gani. Kama iko na matatizo, tutakusaidia kurekebisha namna gani mpaka biashara yako ifaulu, ndio tuachane na wewe. Na vile vile mimi nataka mjue hiyo 50,000 bado itahitajika pesa zingine. Tutakueleza mahali utaenda kutafuta pesa ya kuongezea, ndio ukisonga mbele unasonga na sisi. Jalupa jatenda piny Ngire Kithure Kindiki, jotend migepe kaka Wycliffe Oparanya, William Kabogo, Salim Mvurya, Alfred Mutua bende yore nyasi no kama rowere 14,000 mauke kaunti ma Kiambu, Nairobi kod Kajiado oyudo omenda kokalo kuom aguluno mar Nyota. Kwa muda mrefu program za serikali zilikuwa zinaangazia watu wenye masomo, watu ambao wako na ujuzi, na hii Nyota program inaleta inclusivity katika mambo ya kusaidia vijana wetu wa taifa letu la Kenya. Huu mradi uko katika kila ward ya taifa la Kenya. It is an inclusive program, 70 per ward, and today young people, 70 of them from all the wards in Nairobi, in Kajiado and Kiambu counties will live here with half of their money, 25,000, 3,000 going to their savings and 22,000 going directly to support them to start their businesses. Jagoro mungirore migao mara oheli matindo kod mago manie diere Susan Mangeni bende koro wacho ni rowere bro yudo puonj makare kata tiegruok makare kuom dweche 6 mar konyogi e bero ohelni maggi. Hii program tunataka kutembea na nyinyi for a period of not less than 6 months. Mkimaliza hivyo tutawakaribisha katika MSME sector ili sasa mkue wale ambao mmebobea, mnaweza hata sasa ku access millions of shillings kuboost biashara zenyu. Mko tayari? Komachelo bende ni sirikal osingo mar chiwo arita makare ne rowere ma bende nyalo yudore lweta chudhe makao kuomgi omenda kamanyonegi tije e pinje maoko. Mayo wachi kata mai ane oler kod jatend migao mar weche maoko mano Alfred Mutua. Kwa hivyo ni mpango ambao nawaambia kwamba tumelainisha mpango. Sasa the National Employment Agency is ensuring that only registered companies are taking overseas. Takuambia, ikiwa mtu atakwambia anakupatia kazi ya kwenda ng'ambo na anakuambia unaenda na visitors visa, huyo ni mkora. Do your due diligence. Kama kampuni haiko kwa mtandao ya National Employment Agency ama kwa ofisi ya Labor, wachana nayo, usiwapatie pesa, ujipange. Kawadhi nyime eni jarubura manyatike Tom Odege obwogo mari urekod jopiny riebo kontrakta mabene nomi tenda mar gera paya ma Masara Sori masani gedo mari osechunga kuom thuolo malach. Odege mabene ni losi sub-county manyatike wacho ni giserito kumaminga mondo mi kontrakta no atiek gedo no to mano pok otimore ka koro gimiyo kontrakta no mana dwe achiel mondo mi otiek gedo makamano. We cannot have a contractor on a road for more than 4 years doing nothing. As the MP of Nyatike, I'm making an announcement here today. In the next 1 month, if Gogri cannot come back seriously to work on this road, I'll use my people to eject them from this road. And it will not be kind. Ejecting them on this road will not be kind because they lose their property. It will not be bed of roses. Apaya ma Masara Sori en achiel kuom apeyini ma jatend piny William Ruto nosingo ni biro tiek gedo magi e kinde ma bende notimo limbe e kaunti ma Migori higa mokalo. Jaod burano ma Nyatike bende dwaro mondo mi sirikal ochul jotich mag piny owacho mati sub-county ma Nyatike. I know we have people here who are working from different corners of this country. The status of artist allowance in my constituency, we are pushing for artist allowance to be paid in this constituency. I know we are still meeting some challenges when it comes to budget. I'm meeting the minister
for National Treasury tomorrow, and I hope we are going to agree about it, so that come July this year, we can implement hardship allowance for those who are working in Nyatike. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Piny owacho e bwo Coast Water Works Development Agency sani dhi nyime kod chenro mar keto sola e kar keyo pi mar Baricho mantiere kaunti ma Kilifi, ma bende geto duoko chien kwan omenda ma gisebedo ka gichulo kambi mar Kenya Power e keyo pi e gwenge mag Mombasa kod Kilifi. Jata chenro mag gedono Medusa David Kanui wacho ni Coast Water osebedo ka chulo Kenya Power omenda maromo shillings milion 60 dwe ka dwe, ka koro gigeno geno margi eni omendano biro dok chien kod milion 10 ka gedono oserumo. Over the past, we have had a lot of challenges with the Kenya Power because of the high electricity bills, because this water is pumped from the boreholes, then it is pumped again to the consumers in Mombasa and Kilifi counties. Currently, the bill is about 60 million shillings per month, but World Bank agreed to finance this as part of the Water and Sanitation Development Project, WSDP. We negotiated and they agreed to do this solar power plant so that it can reduce the power bill for this plant. We expect that this project, after it is completed, the power bill will reduce by 10 million shillings per month, which means Coast Water and the water companies and the consumers will benefit by saving that 10 million. Chenro mar gedono ma bende osere gi bengi mar piny ngima kata World Bank ne ochakore dwe mar 10 higa mokalo, kendo biro muonyo omenda maromo shillings milion 670 e tielo mokwongo. Currently it's completed 60%. It's still work in progress. By the end of this month we should commission the first phase of it, the first phase of phase 1, and then now we can now finish the other one by mid-February. The purpose of this particular project is to cut costs, to lower the operational cost for the Coast Water and the pumping that is going on from here. We believe that once this is operational, it's going to help the organization be profitable and more sustainable. Mane wabeno kelo giko mag weche mago matuche kor gwenge gi e lak seche gi tudri kod Collins Okaka koromo kanyo sa 11 ne weche manyien. Mago ne matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Kalure kod pend chik 59 mag weche rito alwora mong'ere kaka Environmental Management and Coordination Act 387, telo mar NEMA diher mar nyiso oganda ni gisedo lipot mar Environmental Impact Assessment Study e wi chal mar tich michano chaki e kaunti ma Kisumu. The National Irrigation Authority chano bero chal mag pur kod ye tich ma Ahero Irrigation Facilities kamuting'o water pumping stations, irrigation kod drainage systems. Tije mag geng'o pong mar pi, yaro kar pur mar Kasiru Kola mayudre Ahero Irrigation Scheme. Liponi kidwaro to yudre seche mag tich e apise duto mag NEMA madre kaunti ma Kisumu, kata nyalo yude e yor mbui ka igwelo www.nema.go.ke. Inyalo golo pachi achingi dhogi kata e yor andike bodalo 30 kocharo richieng' malero ni ne opedhi ayanga ne Director General NEMA kokale info@nema.go.ke, kendo inyalo ndiko reference number ma en NEMA/NVIS/SR/00212. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni jotugo matugo tuke magadhula osechako timo orako e alap makasarani Indo Arena motelo ni tuke mag manyotiko mag tuke mag pinje Afrika. Timno ma oting'o jotugo 14 kendo tayo gi kocha James Omondi biro rakore gi tim mar Namibia e tielo mokwongo e kind tarik 3 kod tarik 4 mar dwe mar 2 kapok gitugo tielo mar 2 ndalo 3 toke. Ponono ni Kenya oloyo Namibia to gibiro rakore kod Libya e tielo mar 2
ka jaloch biro riwore gi timbe mamoko 7 kaachiel gi Morocco magin jobag tukege e tuke mag pinje Afrika. Komachielo en tim mar Senegal nobedo joloch e tuke mag adhula mag pinje Afrika mag higa mar 2025 tok loyo jobag tukegi Morocco e finals mamene no bagi alap ma Prince Abdallah Stadium e boma ma Rabat. Gol no makende mabene no loko od jatugo Pepe e dakika mar 94. Away again, Brahim Diaz to give Morocco the lead. Chips off Anenka down the middle and humiliatingly Mendy saves it. Stays on his line, the opportunity gone, and maybe now we are going to go to extra time. Robert roars and erupts, but for a very different reason. And here's a man who's got all the mental strength in the world. Maybe lost a yard or two of pace, Sadio Mane, but he inspires an attack. Senegal thrust forward. Pop game! Sensational! Stellar! Supreme Senegal! Maybe in extra time they've produced the moment. And it's Pop game with his third of the tournament. Senegal score their first ever goal in an Africa Cup of Nations final. The final whistle and Senegal seal the sensational success. Sadio Mane becomes only the third player ever to win multiple AFCON titles to go along with multiple CAF African Men's Player of the Year awards. He's in a league of his own with Roger Milla and Samuel Eto'o. Mane mabino kelo wegi koma gweche mag tuke gi lak sechegi. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Afedi Jackie Bigori Modugaje Freddy Solo Salimia Sami Junior Chako wina sama wero jatelo koliso wino papa chaka kwen binjae Ulia chako wina sama wero jatelo koliso wino papa chaka kwen binjae Musalume go wino yakwara na mkohudo Masela potibe, nipiga chiengilie Usalume go wino, yakwara na mkohudo Masela potibe, nipiga chiengilie Koliso wino papa, nichako somo yugis Ringa seko bende, Masela mbalaria Kusomo yugis, ringa seko bende, imaseno malaria. Switzerland time masters, idiyo Singapore bende, koni some PhD, idogo Kenya pacho. Switzerland time masters, idiyo Singapore bende, koni some PhD, idogo Kenya pacho. Nairobi malaria, sani punjo kanyo, nyithindo yiego dite, okego ya moya ye. Nairobi malaria, sani punjo kanyo, nyithindo yiego dite, okego ya moya ye. Bara, usipo nyango kala
koda Joshua Oneng, Eriko Wino bende. Owagi George Gibara, Osipo Nyambo Kalwanya, koda Joshua Oneng, Eriko Wino bende. Chaudi Emma Nyakanyada, Yathigire Cholongoga, Mama Allen Oduor, Nyasaye mondo gwedhu. Chaudi Emma Nyakanyada, Yathigire Cholongoga, Mama Allen Oduor, Nyasaye mondo gwedhu. John Wandago, salimia Papa Richi pamoja na Ken Kinyozi. Chris Omondi, Wodalego. Fredi na guitar. Mayenga Jasuba alisema akienda atarudi. Amerudi tena, amerudi sasa, amerudi tena, amerudi sasa. Mayenga Jasuba alisema akienda atarudi. Barak Njom, Mayenga Jasuba amekusalimia. Chairman Sami Obudu, Chris Omondi, Wodalego. Dr. Collins Oduor Chakakwany, rafiki ya Nancy Masharia, salimia Vincent Ochola pamoja na Paruos kutoka Pokot, pamoja na Enoch Omare kutoka Kisii. Olili Soja, salimia Ernest Odae kutoka Ghana. Onyashodu Jimbe, salimia Omiro Kachonyo, Odu Kenya Pacho. Dr. Collins, salimia shemeji yako Pauline Nyasuba, Vivian, Winnie, Anastasia pamoja na Imelda na Monica. Eli Ochuka Otieno, salimia Evelyn Nyanyakach, Mama Gal na Mike. Jojo Nguti, salimia Andrew Onyango Wodalego, Migori County. Omolo Engineer, salimia Wayodi Wodalego. Kiwele
Barak njoo, Malenga Jasuba amekusalimia. Chairman Sami Obudu, Chris Omondi Odaleko, Dr. Collins Oduor Chakakwany, rafiki ya Nancy Macharia, salimia Vincent Ochola pamoja na Paruos kutoka Pokot, pamoja na Enoch Omare kutoka Kisii. Olili Soja, salimia Anne Sodae kutoka Ghana. Onyasho Jimbe, salimia Omiro Kajonyo, Odu Kenya Pacho.